In the land of paradise, when you know, but the Maxipodi Bedo cat of you were a mocha one. Anat Arial assaults. Huh? Adaria assaults. So Mango win the mother of the god of Manajo Malando Lilo. Your Malando way to Magosiosa. Oh, Mago de Mandamano. Raila Pana by the way, we need Raila Niki conference. It which Minion Minalo dictated Mandamano Niki to use a Yakamaroma Buana Max. Our rights must be falls of government. Baba tingeni not tetia nejite. Jomage? Baba. Raila tetia nejite. Oh, Raila me macho. Aveni macho baba maromeli de kinyosi kaja. Abi yuni lu di papa soup kena ngo expensive papa soup. Tokia titoji. Jomoko kari wigiti night maxi. Number 1. Gimodwa ni chick number 1 Raila kutoja donja beoko kota na donjo en kwa doke mandamano menye. Number 1. Bwana Magusi bwana. Jojo nyaka medment ne. Okogomba kata big ji magoto wenejo nyemo. Oh Jojo. Jojo mabelgam. Bwana Jojo ni koro ket ni mit ne mi daka matin kamano. Ai to ni ngude. Bodwa bolgam minyalo muony. Number be akalo kamano mit Jojo not was we matindo romo. We don't want to set every time. Number 2. Number 2. Soda nyaka pong. Itu eri buok nyaka chupa wadwaro mechamo. Ere kaka nyalo biro nyiewo soda ka iting'ise ni disi chupa kare soda bigo kombe. Wani en soda medo kombe. Okete kaka ice cream. Ice cream ngeni chamo nyaka nyeka. Ice cream mwerigo magi gi nyithindo. Wadwaro gik moko ma joma dongo nyalo madho. Bwana dogi iwinjo ni soda biro nyaka gi sitro to sitro okonyiewo soda. Okonyiewo soda. Number 3. Kondo modwa no wel nyinge Maxi. If possible. Bwana Maxi bwana nyote na ngisi ni bwana kaka niche na nyera. Ngato bire duka. Anyocha dhi nyose telo ada ruto gosio pia chene. Bwana to ngato biro ni dwaro kondom bwana. Ma wiyo duku kuda acha ni yawa. Tungani dwadhi rudhango. Manjito pingu kinyi ji nyo sipia ni. Odhi gokinyi bana. Gokinyi to ra. Imagines. Sana. But gini na winyo jomoko mayo ak. Jomoko ywak ni Maxi ni CD. Besana winyo luonge ni CD. Ni CD koro koseket ne nyako CD kata mar regen ke chod mabati do ke nyalo time that. Kaonge. Jini nyalo koro kiseket ni CD mar rege koro kiketo CD. Nyawinyo ni CD kuongo ne chwo emet. Koro chwo dage ne ka technology CD mar sanitizer. Kondom machal mar pi. To the same kamindi ke Chicago. Diket no agas makore neno Maxi. Ato ya wadwa etho gi welo. Manyoche wae itedo gi mamit kare koro ka kun. As iluongo ni mapenzi tight kama kifiniko. Chenchi ngeno kadwa penji gina. Donjo atandino uchamo kuon. To kadonjo gi mpenzi wangu. Kadonjo gi mpenzi wangu. Bwana thingia sidhigo ya noma bwana. Seriously like what is it's good. Tingena livi kadhi e jiko tayudo ka kuon cha okochenda wacho mane. Bate chuna go kula tu. Number 5. Mato be wanga sangesa mala kara yelo yeni time ni tie. Bwana Maxi timbe maricho to nyaka koro mede metne ya. Hapana bwana gimoro met dakika riyo to ni meta penyi ngima. Ya ba Maxi kada no bwana kanyo nyaka gengi bwana masula.